Nade okinyi ma kawuono Nyambaga? Joyce oyawre kendo ageno ni intie makare. Kachiel kachiel ka wuok e kar chung' od bura ma Embakasi East e kar bago rombe ma Jacaranda. Nyaka chop seche gendi oganda osebedo ka mol e dier paw niendi mopogore opogore kopo ni bayo wang'i tung' kaendi mana kaka japicha mara biro tang'oni biro ko oganda moko osechopo kaendi mar neno ni gichwalo chenro margi mar ng'anyo mopogore opogore kendo sundo piny owacho mondo mi ofuong' eh, dwaro makende motenre kod kata mana nengo chiemo kaachiel kod gik mopogore opogore. E Nyaka chop seche gendi en ni uh, ariyo okinyi nyaka koro ochopo e seche machal kod magi oganda osebedo ka molo ka eh, moro bang' moro to kata mana arita kwe Ineno ka obila nitiere kaendi mopogore opogore mar chwalo weche mag arita kwe kaachiel kod neno ni oganda mang'anyo ong'anyo e yono mak- mar- mak- e yono makare ka gichwalo arita kwe e yono mowinjore. Gintiere ka ka giikore mokalo kendo bende gin kod gige rakruok ponono ni koko moro nyalo pilore e kata mana gige eh, gigo eh, mag rwakruok ma seche moko nyalo geng'o gik ma bende idironegi mogo magolo pi wang' eh, kendo bende neno ni arita kwe obedo e yono motegno. Eh, mak mana ni eh, Joyce, kwan mag obila mosechopo kaendi bet ka koro kawuono ni omedore mokalo. Inyalo paro eh, kwan mag obila mane nitiere chieng' wuok tich mokalo kipimo kod wuok tich mar ariyo e ng'anyo mar Azimio mar uh, la Umoja One Kenya Alliance mar ariyo kaachiel kod ng'anyo mar tich ang'wen mokwongo kwan mag obila bet ka oniang'. E, mak mana ni gino ma seche moko ineno kopogore en ni kibayo wang'i tung' kacha ibiro neno ka nitiere kod matokni mopogore opogore mago mantiere kod pi ma ilo oganda e, ma bende kokir to chopo kuom ji e, kendo ilo mokalo. Gintiere e, loche ariyo madongo dongo man kod eh, pi ma ikiro kuom oganda kaachiel kod lori maduong' moting'o uh, obila bende eh, eh, rang'iny mopogore opogore. Machielo kendo Joyce en ni igeno ni seche moko nyalo bedo ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyalo luorore kendo biro bago rombe ka. Wachich achicha adieri ma kar kende to pok wabedo godo en mana ni kaluwore gi kit kaka olos kar twak miluongo ni dais kibawa gibiro yudo ka nitiere mamoro kanyo mogur motegno oket aketa kanyo akicha ni ponono romo maked kod mane mana kaka nilieko kod moko kuom jodito mag Azimio la Umoja to inyalo biro chich kendo ifweny ni chenro maked kod mano odhi nyime. Joyce, ah, ng'anyo maked kod mane inyalo lieki gi sechegi to pok oganda osechako rakore kod obila kendo kwe makende to pod nitiere paw niendi mak mana ni yudhruok to pod dhi nyime ka dhano giya giya kendo gibedo akicha ni ponono gima chalo kaka rakruok e kind obila kata ng'we apoyo kod oyieyo nyalo chakore kaendi to achiel kachiel ma en gima Ramogi TV biro yango ni eh, kendo bende fwenyo ni rang'iny moseketi moko kuom jogo mane waselosogo ma gin jopiny olieko ni gin kod ikruok mar chwalo ng'anyo modungi kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kanyakla kod jodito mage eh, kendo bende giluwo ni eh, sa ema pod girito ng'iyo ni to jakom gi ma en ogai mar Azimio la Umoja biro wacho ang'o kendo ok eh, bat ma osiemnegi ema gibiro kawo mak mana ni obila bende obedo akicha mar neno ni kit chenro maketo kod mani odhi nyime. Jodito ma kata jo od bura ahinya to mantie e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance onge mosechopo ka kata neno twang' lawgi moro amora mak mana ni po nono ni gichopo kendo gibiro eh, golo loso eh, kinde ma ng'anyo makedo kod mani biro dhi nyime tielo ma okwongo mar tich ang'wen e ng'anyo nogo mar Azimio la Umoja to wan ikore mar bende fwambo weche gendi moko kuonde mane wasechiedhe machalo kanyakla dukni machalo kaka mago mag supermarket arita orede mokalo kadho duka ka duka obila nitiere mahewa auchiel abich inyalo paro eh, ka juma mokalo mo nitiere moko kuom dukni moko manotur eh, kendo bende kuo ne odhi e nyime eh, okenge mosekaw mana kaka nyocha olieki kod eh, ogai mar obila Japhet Koome en ni obila koro kawo okang' machielo mar chwalo arita mowinjore kendo bende neno ni onge mwandu japiny moro amora ma biro kethore. Ne wasendunyo ng'wech kendo wawuothe e apaya mar Ring Road, wandunyo ng'wech kwadonjo ei Embakasi Village kanyakla kod Tasia Pipeline eh, kata mana Donholm ka bende wathurore e gwenge mag Kayole waneno ka rita oredi malich mokalo kendo jo eh, tim ohala moko yepo mak mana moko ma chunygi go kibikibi to jarit ma en kiful pod omoke dho dukni gi kendo bende ok giyepo mak mana ni arita kwe kaachiel kod kite mane opangi e juma mokalo To pok opangi apaya kendo geche kaachiel kod jowuoth to pod dhi nyime kod chwalo chenro gi mapile pile, mak mana ni thothgi to bedo kod luoro kendo ok dhi mbele kod chenro makendo kod mani. Pod in kod penjo, Joyce Oduor. Erokamano ahinya, Walter Nyambaga, kiwuok no e lap ma Jacaranda mano buore Nairobi kae. Kata kamano bed mana med mana bedo akicha e lap ma Jacaranda gi sani mar mondo mi ibed wang'wa kono kapo nono no gimoro tuch to wabro bedo ka watudore kodi mar mondo mi wane chal mar wach e kinde ma bende imenyonwa gigo matimore achiel kachiel e alap ma Jacaranda okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno, mano ne jafwambo marwa Walter Nyambaga ma bende ne bironwa achiel kachiel ka entiere e alap ma Jacaranda mano buore Nairobi ka. Ka bende oselieko kanyo ni ponono liekore ni jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance ponono kawuono nyalo bedo kod romo e